Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kauntino omed omenda mabende giketo tenge ne siro chenro mag tuke e sikunde ma pacho ka. Bende giwacho ni omenda mane giketo tenge sani tin mokalo, kendo mano koro chunogi mondo mi koro gidog nyaka ofukegi eka giyud chenro kata giyud yo maginyalo siro godo chenro mag tuke mag jopuonjre. Jonyuolgo ne oloso e skund praimar ma Genga mayudore e sub kaunti ma Nyatike, kaunti ma Migori, e kinde ma bende ne gin e nyasi mar choko omenda mar siro jopuonjre ma bende biro dhi e tuke mag wer kaachiel kod tuke mag drama e kaunti ma Siaya. Kuom kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Japuonj maduong' mar skund praimar mar Genga Josephat Otede wacho ni dwaro omenda maromo gana 151 mondo jopuonjre koro dhigo e piem mar drama kaachiel kod wer. Gino bende koro chunogi mondo koro giluong jonyuol mondo koro gonegi arambe. Sikundwa nyocha otimo maber e kaunti and sub kaunti, to nikech no waonge pesa koro ne chunwa ni nyaka waluonge mondo gibi konywa. Ne wageno bende ni wanyalo yudo kony moa kuom kaunti ne nyithindo ma somo matindo madhi wergo, to nyaka samuoyo pok wayudo that kony moa kuom kaunti nero. Jo national ne tero mana nyithindo mag number 1, but number 2 gimiyo skul opportunity ka skul manyalo manage to nyalo tero number 2. Koro mae mochuno ni waluonge jonyuol mondo migine kaka ginyalo konyo number 2 ni mondo me odhi Siaya. Koro mano ba kelo wakwayo ni ka nitie jok ma po nyalo konyo mondo timni odhiyo, to wakwayo ni mondo gikonywa kony. So we are still lacking over 80,000. Otede wacho ni omenda ma ichiwo kod piny owacho masiro chenrogo mag tuke koro tin ma okalo, ka bende memo koro minya koro gikaw okang' mar manyo kony kawu kuom jonyuol. Ted ma sirikal okelo mar curriculum activity, yes, gioro kaka ong'ere no, to pesa ma gikelo tin nikech pesa ma gikelo ni ema timo gigi te. Wan gi nyithindo sani dhi tugo e sport ma gidhi goyo mpira, koro pesa no ema nyaka be gitim go sport no. Wan gi nyithindo madhi Siaya madhi wer, pesa ma nyaka gitim go wer no. Koro pesa to gikelo to tin ok onyal konyo magi te. Mae nosiko nyuolo bende wacho ni rem mar piny owacho e golo omenda moro mar siro tuke osechunogi ni mondo koro gidhi ofukegi giwegi mondo koro gikony nyithindgi. Giwach ni ber ka piny owacho keto omenda moromo mar siro tuke e sikunde. Koro ne chunowa mondo wabika mondo wago arambe mondo wakonygi. Koro kata bed ni wabiro to wapenjore kane waparo ni voters nyalo romo, to kaluwore gi kako nyiswa seche mane wago arambe no, wayudo kak voters mane waparo ni nyalo romo gi ok nyal romo kech ikele matin, to activities wayudo ka ng'eny ma nyithindwa dhiye. Kuna medo mana kwayo ni kade ber to ka sirikal oyie to gimedwa voters gi bede mokuoto kuoto. Kuno wabiro ka mondo wares pesa, wayudo pesa ma nyithindo dhigo Siaya. Wabedo mwayudo pesa mondo pod orem. Koro moremni wan standard kuma nya yude, koro ng'ata manyalo biro manyalo konyowa. Japuonj mar wer kaachiel kod drama e skund praimar mar Genga Vera Dhiambo wanti jopuonjre mantie kod talanta mabeyo mabende osere madhi nyime nikech onge sir moromo. Pek maduong' ahinya mosebedo godo en kaka nyithindo nyalo chopo. Ka inyalo kawo bus kata gari manyalo tero nyithindo go beche tek sana. Koro yudo ka ok oter nyithindo gi ministry to bedo matek, ma koro chuno ni nyiso nyithindo ni koro ok ginyal dhi mbele ka pesa koro onge ma nyithindo dhi godo. Chuny bedo malit, en wach makitero ne nyathi yudo ka nyithindo ywakni, nyithindo neno ni mitamori terogi. An kaka japuonj mapuonjo wera winjoga ka bedo gi lit e chunya. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Gilipot mar